Bende paro mopogore nyiedhore e gwenge mag Mombasa bang' kane obila orocho chenro mar ng'anyo kata mag ng'anyo ma sabasaba mane ichano time boma ma Mombasa odiochieng' manyoro. Moko kuom rowere wacho ni rocho ng'anyono ne en ataro mar chik, kama moko to pako obila kuom mane ketho ng'anyo makamano, ma bende giwacho ni ne nyalo kelo kuo kod ketho mwandu e kindego. Joja oko nigi ler mathoth ka kaunti ma Mombasa. Ok wamor kata matin kaka ojende ma Mombasa kendo kaka joker ratiro mar Uganda. Ochwanyore kabisa, to wadwa ni wanyis jatelo ker mar piny ni kumo sechopeni nyaka koro o decide gimoro achiel. Mano James Ogare ma en achiel kuom rowere kendo jakedo ne ratich Oganda kasayo okang' mane obila okawo nyoro mar garo kendo keyo jong'anyo e chuny boma ma Mombasa. Oing'i kaponi odwa ni piny obedi koso odwa no keth piny. Nikech kinyalo bede piny ma kona ka kona dhano wuok oko. Gitemo mondo gigol duondgi to ok iwinji. Iketo negi obila. How sustainable is that? En gima ibiro timo nyaka karang'o? Be onyalo timre nyaka chieng'? Ogare koni kaka ojende lengo margi ne en yango nyasi mar sabasaba mosebet kitimo higa ka higa ka gichwalo ng'ur magen godo gino makata kamano ne ok otimore kaluwore gi obila tandawuoya mane ogaro gi chien. Omiyo wadwa ni wawachi ni lweny ma pod wago ni en lweny ma ok rum kawuono. Nyalo bedo ni kawuono gidino nwa ndara, gidino nwa kumora mora, to lweny ni ok rum kawuono. En lweny ma pod wadhigo mbele kendo wabro goye nyaka wane ni wan gi piny manyien, wan gi piny ma chik oluor, wan gi piny ma dhano ok nega oyaye, wan gi piny ma ng'ato ka ng'ato nyalo wacho pache kaka onego beno owacho gi kaka odware, moko winjo ni rita mare ni andaki. Kata kamano, Dan Omoya to koni ma chalni ne otimore kaluwore gi siem mane moko kuom jotelo chiwo ne rowere mane chano ng'anyo no. E gweng' mar Mombasa ka ok aneno mandamano, kijende no temo mondo wuogi tok no nyalore. Nikech leaders ma Coast Region no wuoyo gi vijende gi. Ka mandamano magidwa timo ne mandamano mar Ruto must go chieng' tarik 7 ni. To mano kigitimo mandamano. To ka mandamano magidwa timo Ruto must go e supermarket mar ng'ato. Mano kigitimo mandamano. Ka mandamano magidwa timo ni Ruto must go and wang'o police station. Kikigitimo mandamano no. Mane giwinjo mandamano ne onge Mombasa. Kokoni ng'anyo masani rowere bago opogore kod mano mana itimo e kinde mosekalo. Ne wan kanyo, ne wa demonstrate, kendo ne waywago hakiwa. Ne waywago onge ng'ama babu senego, lakini ne kwa repo mine, ne kwa donji police station mwawang'o, ne kwa donji supermarket mwakwalo, ne wa mandamana kwa dwaro haki. Kawuono ni unyalo mandamana ka uketho mwandu nikech justice mane wa mandamana gi Raila Odinga. Motelo ne mano, obila ne oriko luongo kendo chiwo siem mager ne moko kuom jokedo ne ratich Oganda mosebedo ka ong'ala manyime e ng'anyo, gino mane omiyo ok giriwo kata mana e boma chieng' ng'anyono mar sabasaba. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa,